Migao mar somo ochiko duol mar HELB kod University Funds mondo yaw mbui margi tarik 15 dweni mondo jopuonjre ondikre. Duol mar EACC nono yako lowo mar $400,000 e kar dak ma Karen. Ongeyo maber wanyalo ringe kaka jo boda kawuono tamowa nikech iringe ndara mabugo ema nitie maonge kama ringe maber. Jodak ma Kabuoch ywago chal marach mag apeyni mathoth e alworano ma giwacho ni rocho chenro magi. Okwe kendo jawinjo mar Migao mar somo kokalo kuom jatend migao Ezekiel Machogu ochiko duol mar HELB kod University Fund mondo yaw mbui margi ne jopuonjre mondo chak ndikore ne yudo hola. E milomeno tarik 15 dweni jopuonjre dhi mi oro kwayo ne sir mar omenda mbui kendo kochopo tarik 1 mar 7 migao no biro golo duoko ayanga mag jogo moyudo sir mar omenda. Migao mar somo bende olando ni jopuonjre biro yudo sir okenge 3 moting'o sir mar omenda mar somo kata scholarship, hola ne jopuonjre kod mago mag jonyuol. Kaluwore kod mbui mar KUPS, jopuonjre maromo 153,274 ne okete opogore pacho ka jopuonjre maromo 75,718 noketi e TVET. Gavana Nairobi Johnson Sakaja osiemo joma Nairobi dwoko duol Nairobi whether you took it in the 90s or in the 70s, history, track record, process, allocation is clear. Some even, possession, some of the titles, the loans, who will catch up with it. Yeah, and I just want to emphasize with EACC, we're very grateful when I asked in your team, and please give our gratitude to the chairman and to the CEO, because that is what true recovery of public assets means, Duol machoko osuru e pacho ka KRA sani wacho ni gibandho omwom maromo $1.4 trillion ma en osuru mapok ochul. Commissioner Rispa Simiyu mochung' ne choko osuru e pacho ka okoni kwano omwomno kata kamano nyalo dok piny kaluwore gi chenro ma sani KRA ochako mar wito oko moko kuom osuru ne jogo mabiro oro kwayo mondo ng'uon negi. Jatelo no komachielo yango ni nyaka sani jogo mosechwalo ripot ewi chenro megi mag chulo osuru kata filing returns osechopo 3 million, kwan mokoni ni malo kipimo kod higa mokalo e thuolo makama. Magi timore seche ma KRA osechako ayanga timo kampen ma sundo jopiny mondo or kwayo kuom osuru mibarogi chenro mabiro nyaka e giko mar dweni. Surely about 3 million in terms of those who have filed the returns. And we have, that is a growth, looking at, as of this time, looking at the growth of those who have filed that had not filed, it is a growth of over 10%, over and above last year. So all those people are filing returns, and those are more than. So that is a lot of those who have already been filing their returns, but also those whom we are encouraging through this amnesty program to file, whether it is a nil return or it has a payable amount, because the only way you can communicate with the KRA for us to know your status and whether there is a tax due or payable or not, you must file your returns. The 1.4 trillion, it is both principal tax, penalties and interest. Principal tax in the figure is 892 billion. Penalty and interest is 50 billion. So before the amnesty program, what will happen is you pay the principal tax
and then you apply for a waiver of the penalty and interest. And in applying for a waiver of penalty and interest, you have to put a lot of justification why you think you deserve the waiver. The beauty about the program, amnesty program, is that once you pay the principal amount, you do not need to justify it. winjo burano tarik 17 dwe manyien. First and foremost, it is the only people that made a decision to join the accused person before the cycle. This is an independent decision made at the same calculation through a formal application which should be filed for consideration by this court after submission to the parties. Secondly, having the bond is a right under Article 49(1) of the Constitution, and second, not having been opposed by the DPP, I do grant the accused person on bond of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount, or in the alternative, I'll grant him cash bail of 1 million shillings. The accused person by himself, his agents, and proxy will not contact any of the witnesses or potential witnesses in this matter. I have taken a plea of not guilty before this court today, and this matter is now perfectly before a court of competent jurisdiction, and therefore I trust that the judicial process is going to take place and everyone is going to get justice, as that is the work of the courts to ensure that they deliver justice to everybody. Jopuonje mag Junior Secondary ma Nairobi obago ng'anyo nyaka apisi maduol mandiko jopuonje tich TSC ka gidwaro nondikgi yo mongirore. Jopuonjgo dwaro mondo mi TSC ondik jopuonj maromo 46,000 kaluwore gi kaka doho nong'ado e hik omenda 2024-2025. Kata kamano, jakom komiti mar bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro owacho ni piny owacho oseketo omenda maromo mandiko jopuonjgo mongirore kochakore dwe manyien. Tunasema tunakuja kuinvestigate TSC, na tumeongea na EACC, na tunakuja kuangalia na zawadi kitu anakuja kwa ofisi. Actually anafaa ende nyumbani. Hii commission si ya walimu, inatesa walimu. Sio sisi peke yetu, hata wale wa secondary commission inatesa walimu. We are here to confirm to TSC that the government has allocated money and we know. So it is high time that TSC to act expeditiously so that they employ the 46 teachers. We insist that there is 46,000 teachers. We insist there is no number that we are going to take less than 46,000 teachers. We have allocated monies for the confirmation of the JSS interns. They are 46,000. And our intention, and we have guided TSC as such, is that they should make a way of accommodating all of them. And if it's possible, they bring back the date of confirmation much faster, because the budget will take effect from the 1st of July, and therefore they should work around there. If the money will not be enough for the entire financial year, we can always slot in more money in the supplementary estimates so that we have our JSS interns well confirmed at the permanent and pensionable terms. Seche marowere mathoth wuok e skunde kendo manyo tije, riwruok mar Lilian Gala Network nokelo kanyakla jolony e sekta mopogore mar jiwo weg tije mondo ochwal tije n'oganda man kod lony. Ka giloso e magawa moro e boma Nairobi kotelnegi kod Lilian Gala, ne gijiwo rowere mondo owuog oko kendo riwre gi weg kembe kaka yorno mar kelo tudruok makare. Romono nokelo kanyakla oganda ma jolony kod ji mamanyo tije. Jata tije makojolo mar Kenya Bankers Association Raymond Nolenje bende nonyiso mor mare gi chenro mar bero thuolo mag tije ne rowere pacho ka. Parties are
really, really important is because they're like... What you are doing is we have professionals from different lines, from different fields, and you are getting to meet, you are getting to interact, connect, because most of the time you find that our backgrounds, our experiences, our CVs are never enough. There is that breach that we need to connect, we need to work on so that we are able to connect opportunities, we need to connect people with jobs, and all that comes with building relationships. So networking is all about getting to know each other, getting to interact, getting to connect. And the more you connect, the more you're opening possibilities, the more you're unlocking those potentials that might not be possible out of having your CV or maybe having good backgrounds, having good experiences. There is a way networking will catapult, or rather just give you that avenue that experiences and exposure might not give you. Unfortunately, we haven't had very good mechanisms to be able to refine our skills or even just prepare our youth to be able to join the world of work. So what you're doing with the Leah Nankala network is actually to be able to prepare our youth who are coming from colleges, coming from universities, to be able to get into employment. Also empowering those who are already in employment to be able to enhance their skills so that they can actually be able to take up more responsibilities. Jopiny kod jo bodaboda mawuok e ward ma South Kabuoche ka chung'od bura Mandhiwa ywago rach mar thoth mar apeyni manie wardno ma giwacho ni oserocho yoregi mag wuoth e alworano. Bende giywak ni chenro mag ohala medo rochore nikech chal maricho mag apeyni mathoth ma bende ok kalre, ka kendo giwacho ni mano osekelo lal ne johala matero mwandugi e chirni mopogore e alworano. Giywago bende chal mar apaya mawuok Pala nyaka Kakwanya ma bende giwacho ni osekethore mokalo kendo pi opong'o. Apaya mawuok Otochogo nyaka Gina to bende giwacho ni chwe nyaka Ogango ma gikoni apaya matudo gwenge mopogore opogore alworano bende osekethore. Jopiny go dwani mondo omi jotelo makono kaachiel kod sirikal kaunti ma Homa Bay mondo los yorego. Mabugo manitie maonge kameringe maber. Mano pek ma wan go. Pek mar ariyo ma waneno ndara ka. Jawuoth ka ikawo mondo iwuoth idhigo wuoth kochopo pi machalo kod ma nyalo gik mulwar ma jawuoth kata kaka chuli onge tonde ni ndara. Ijuogo wa e tonde. Onge tol minyalo kalo koke ng'ado siling 50. Sama ing'ado siling 50 ok inyal chopo go salama nikech bugo ketho pikipiki. Ing'ado 50 kapok ichopo pikipiki ni okethore ikwame ndara. Sirikal ong'enwa ndara ni to ken makende e Kabuoch kama ngima wan gi yore maricho nikech ka wawuok Pala ka wadhi Ober yore richo, ka wa Ober wadhi Ogango yore richo, ka wawuok Otochogo ka wadhi Gina yore richo. Koro wakwayo sirikal manitie nikech wan jogo kura kendo wan jochul osuru, wan gi pek e yore wagi, sirikal ong'iwa e yo makare. Wathagore japiko be kawo pesa mang'eny ka gigi ka be giloro wagige wabe nyumbore e pi. Waonge kata kaka watimre joma konyowa manyalo winjowa kata ka en sirikal e yo mane okonywa sirikal mamalo nyaka mapiny. Mine maloko Handimira e boma ma Garissa ywago rachichi bang' jomoko manowuondore ni jotij kambi tudruok mar Safaricom mayo gi omenda makore lach. Mine go wacho ni ji makamago nochopo e kargi mar ohala kendo hoyogi mondo mi gindikre kaka jok makungo e ong'we yamo margi, ka bang'e to ne gikwayogi pin margi mar bengi mar ong'we yamo mane gitiyo godo e timo kuo makamano. Tim makamano manotimore tich ang'wen oweyo minego kowito omenda moyo siling gana 500 ka sani koro gidwaro migawo mar okwach kich mondo tim nonro kendo mak jogo mitudo gi kuo makamano. Amesema ingisha bin. Kumbe ile bin mimi nangesha ni pesa yangu, ile bin nangesha anataka kutoa pesa. Amefanya bin check. Saturday sisi tuko na pesa, Sunday tuko na pesa. Wakati ya saa 1 hivi tumeona message simu. Tukaangalia hivi pesa yote ameenda. Nataka ile wamisi ameibiliwa pesa yetu ashike. Sisi wakina mama tumekuwa maskini, tumekaa karibu ya barabara, tumelisha watoto maisha yetu. Wakenya asaidie sisi. Ameona alafu pesa yangu kama yeye amepatia. Ametoroka hapa ameenda mpaka polisi. Ameenda polisi ameandika report. Alafu anaambia polisi enda customer care asubuhi utolee ulete enda polisi. Asubuhi ameenda customer care ametoa karatasi amepeleka polisi. Polisi amekifanya tracking. Ameona namba 5 ameweka hiyo line.
E weche mag tuke en ni Omar Abdalla nobedo jaloch e piem mag tuke mag golf manyo bagi alap Manyali Golf Club e kaunti ma Mombasa. Omar Abdalla nokawo thuolo mokwongo gi points 42 kiluwe kod Petronila Kale thuolo mar ariyo gi point 41. Tim McLehatan to nokawo thuolo mar adek gi point 40 eka piem no nosir kod kambi ndeke mar Fly Dubai kaachiel kod kambi mar Andy Golf kendo nokelo kanyakla jotuk golf 108. We had a nice game and I played well and I managed to win this tournament today. This is a very good tournament, it's a very good sport, and I like to win more next time. We were part of the sponsorship at Nyali Golf and Country Club. We accepted the call, always happy to support the underprivileged as a company. Looking forward to so many tournaments, so many sponsorships as we support this good game. Erokamano Nyakwaramogi kuom miya kindeni duto ne wakelo ni chenro mar weche manyien maka gi kacha. Kapok aloro aneno ote moro achiel kani Jaka Black an min Bill kani Kabondo aneno Ramogi maler apoya ahinya Lilian Ngala Network kuom konyo to kara kamano wan joka Bondo tikonyo wanade. Nyakwaramogi wachope giko mar weche manyien maka gi kacha. Watudre kendo bang'e e weche mag ang'ich welo kod oimore. An Milton Ochieng' Awuor.